dibed ni intiere godo e wachno ero mar rito jotuo mag kansa. Wachako en ni migawo mar arita mapacho ka olando bero chenro magi e bad migawo mar chwalo chenro ne jopiny. E oboke manogol kawuono, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki owacho ni ng'ikruok mosebedo e chenro mag chwalo oboke mag wuoth e kind chenro mamoko e bad migawo no oselosi. Chenro go mosebedo kod ng'ikruok osebed ka ibero e dweche 3 mokalo. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki owacho ni e chiwo oboke mag wuoth giseyudo buge mag passport maromo 50,000 manigi oboke 34 ka bende girito mamoko 200,000 mabiro donjo juma manyien. Omedo ni mashindgo chapa mane okethore sani olosi ka gintiere okang' mar nyiewo mashin manyien. We want to tell all the people of Kenya who had applied for passports or who wish to apply for passport that there is no more delay, because the supply has been restored and the printing chain has been completely fixed, and we are not going to have any delays any longer. Kamano bende, sani gidhi medo kwan jo Kenya manigi obokni mar wuoth koa 3.5 nyaka 10 e higni 5 mabiro. E weche mag ndiko jo Kenya, kwayo maromo 1,698 mag jomondikore ni dwa bedo jo Kenya osepuodhi. Magi omako kwayo machakre higa 2018 nyaka higa mokalo. Kuom kwanni, 808 ne dwa duogo bedo jo Kenya ka chien ne giweyo bedo jo Kenya kendo nokawo nying mag pinje mane gidakie. Lokruok ni obiro kaluwore kod katiba manyien mayienegi bedo jo Kenya kod jo pinje mamoko. Kwan machielo 815 en mar jo ute kata nyithi jo Kenya mantiere pinje mamoko. Ka 75 gin mag jodak mochopo dwaro mar chik mar bedo jo Kenya. Any Kenyan out there who has waited for a long time to regain their citizenship by operation of the 2010 Constitution, any Kenyan out there whose spouse or children have not been able to acquire citizenship by just delays in our ministry, any foreign national who has desired to be a permanent resident and they have met the criteria and all the institutions that are supposed to clear them have cleared them, those people should be able to collect their certificates. They are ready. I have signed them by my own hand. Kindiki bende ochiwo chik ne okwach kich mondo ne ni kwayo mag manyo dak kata tich opuodhi e ndalo 21 chakre or kwayogo. E chenro mar ndiko nyithindo monyuol kata joma owito ngimagi, mae koro ibiro tim e mbui kokalo namba makende mar nyithindo duto monyuol. Namba ni ema gibiro tiyo godo e ngimagi moting'o skul, namba opande e kind mamoko. Mogik, migawo nolando ni gintiere okenge mogik mag rido chenro mag arita e paw ndege ma JKIA kod tong' mar Kenya gi pinje mamoko. Chenro ni biro konyo ng'eyo welo madonjo kata mawuok pacho ka. Chenro ni kopogore gi konyo chenro mar wuoth biro duoko chien lai mabedoga e apise mag immigration. Pod mane weche machalo koda mano eni jatend migawo mar arita Kithure Kindiki dwaro ni migawo mochung'ne ndikruok mar oganda oru chenro mano mar chiwo pande ne jogo modakie bombe e counties mokiewo kod piny libamba ma Ethiopia. Kindiki owacho ni opande owinjo chop ne wegi bang' ndalo 21 ma okoleo. Bende olero ni chik makamano biro konyo jopiny Kenya e weche mag somo kod yore mag yuto mosiko dwaro ni ng'ato nyaka bed kod opande. No wacho magi seche mano timo limbe mar ng'iyo arita kwe e boma Moyale e county ma Marsabit, kama bende no singo ni oikore kedo kod weche yedhe mamero ji ma bende uso kod achudhe e tong' Kenya kod Ethiopia. Vijana wetu ambao wanahitaji kupata identity cards wanasumbuliwa, hawapati, wengine hata kwenda university imekuwa ni shida. It is unfair that some of our young people in some parts of the country can wait for an identity card for 3 years, while in other places they are getting it in 2 weeks. The vetting process must not take more than 2 weeks, and also the issuance of the ID after the recommendation has been done should not take more than 7 days. We are going to enhance our border patrol to ensure that we seal all the loopholes so that the people visiting Kenya from Ethiopia can come legitimately.
Jatend piny William Ruto kawuono chopo e boma ma Bujumbura e piny ma Burundi e romo mar jotend pinje Afrika ma Ugwe. Romono mar odiechieng' achiel ochope gi jatend piny ma Tanzania Samia Suluhu, Felix Tshisekedi mano ma Democratic Republic of Congo, Salva Kiir ma South Sudan, Paul Kagame mar Rwanda kod jatend piny mar Uganda Yoweri Museveni. Romono ikidhi tele kod jatend piny ma Burundi Evariste Ndayishimiye ka gitwak e weche arita ma Ugwe ma piny DRC. Ask the General Secretary to confirm. I think we're done. Okang' mar duoko piny jorit mag jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod anyuola mare pod medo nyuolo paro mopogore kowuok kuom jopiny. Riwruok moro mar rowere midendo ni Movement for Defense of Democracy kata MDD oseyo okang' makamano ka ginyiso jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua mondo owe omi jotelo machon luor kendo giwere kod siasa mag chulo kuor. Kaka jafomo mara Chris Owino leronwa, riwruogno ma ochaka yango odiechieng' ma kawuono bende onyiso jatend piny mondo duok piny nengo ngima kar medo osuru ne jopiny. Kata odoko ni ogai mar obila Jafet Koome ne ochiwo ler e wi okang' mar duoko piny kwan mag jorit mag jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod anyuola mare, okang' ma kamano pod medo nyuolo paro mopogore. Kagiloso e kinde nyasi mar chako ayanga riwruok mar rowere midendo ni Movement for Defense of Democracy MDD e kar dak Mashauri Moye Bore Nairobi, jotelo mag riwruogno oseyo jatend piny William Ruto e wi mano ma giwacho ni en nyiso achaya jotelo machon. This country has a well-documented history of leaders looking forward, not backwards. We have a history of leaders setting for forgiveness and not revenge. Riwruok mar MDD onyiso jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua mondo we siasa mag chulo kuor kendo osum rieko kuom jotend piny Kenya machon kaka mosenindo Daniel Toroitich Arap Moi, Mwai Kibaki kod Uhuru Kenyatta. Daniel Arap Moi never tried to take revenge on the Kenyatta family upon ascending to presidency. He embraced that family. Mwai Kibaki never went after the Moi family. He protected him for the sake of the stability and reconciliation of the nation, and even the honor of our past leaders. Uhuru Kenyatta never went after Kibaki. Ruto's mission on revenge is a first in this country. It is bad for this country. MDD mathoth jokanyo mag gin rowere mawuok e mbalariany ma pacho kae bende oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom dhi nyime kod medo jopiny osuru e kinde ma nengo mar ngima to idho malo e pacho kae. So we are here today to reaffirm that we will be able to work together with Kenyans who feel the heat, with Kenyans who have felt the heat of high prices of commodities, Kenyans who have seen that this government is full of fake promises. We are standing with Kenyans who do not afford unga. We are standing with Kenyans whose children have not been allocated help. Ewi chenro mar manyo commissioners manyien mag IEBC, MDD oriwore kod riwruok mar Azimio e wacho ni jatend piny Dr. William Ruto nyaka nywan ji duto e chenro makamano kaka yo mar kelo adiera e weche mag yiero. We support the need for a consultative and bipartisan process to reconstitute the disgraced IEBC. Demokrasia yetu imedhulumiwa, imenajisiwa. Ndio maana watu wetu hawaoni muhimu, kwa sababu utaamka ukapige kura na majibu tayari yamepangwa na ile bodi ambayo inasimamia kura. Muhimu kupiga kura kwa wapi? Riwruogno bende odiro apile wang' tend obila kuom dhiyo moko kuom rowere mane oyuoro e romo mag Azimio e lap ma Jakaranda juma mokalo kendo kwayo obila mondo mi luor ratiro mag golo paro. Vijana zaga zaga. Zaga zaga. Vijana pungulu. Pungulu. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
E kindeni ma piny ngima yango odiochieng' mar kansa, jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha nolimo kaunti ma Garissa kama noyange kar thiedho tuoche mag kansa. Od thieth kansa noero okelo geno ni jotuo modak e gwenge ma nyandwat ma piny Kenya. Nakumicha wacho ni nitiere dwaro mar riwruok e kind piny owacho mamalo kod mag gwenge e nyako ne kedo gi tuo mar kansa. Jokanya sekta ma thieth dhi nyime gi puonjo oganda e wi ber mar dhi e pim chon kendo fwenyo kansa kakoko chakore. Yes, headed by Mrs. Lee. They really helped me. Thank you so much. Mine is to welcome you. Feel at home for the rest of the day. Thank you so much. Of good event. Nothing abnormal has happened. And I just wish you to... 8, 10, 14 years for HPV. To this facility. And all feel welcome. By extension. Mine is... And we were happy that we were able to have persons living with the condition. Our cancer survivors were able to come in and give us really practical or their lived experience. And out of that, and out of the interaction between the survivors, the experts, different stakeholders, we were able to come up with a common plan of action. We were able to come up with a communique. And where we are focusing more is really to how we can join our efforts together. We appreciated that it's not just an issue of the health sector, it's an issue of different stakeholders to partner so that we can drive awareness, we can improve our capacity for screening and early detection. And we were happy that our cabinet secretary was there and she made a commitment about the Ministry of Health and the health sector in general, improving financing for health and more particularly financing for cancer care. We are focused on integrated service delivery, which means that when you go to any of our facilities, you should be able to get a holistic approach to care, whether it's screening, treatment, or diagnosis, and so on and so forth. So what we are doing is that, of course, we know we've not had medicines and other health commodities, which include diagnostics. So we are capacity building, or we are resourcing our primary care networks to be able to, first of all, do the diagnosis. The community health workers, sensitizing the community, will be able to make people seek treatment, go to the hospital for screening. And then the other thing, of course, is availability of drugs, which, from next week we should be good to go. En twak no mabende podwa do mondo wanon kata wakola matuta inyanya kawang'iyo chenro nero mar rito jotuo mag kansa kanyakla kod jogo mabende rito jotuo dhi bedo kanyo kod twak kod jarit achiel kuom jorit iluongo ni Pamela Were kentiere e boma ma Eldoret kendo botudre kode bang' kinde machuok. Erokamano Alan Onyango Don iwacho ni kiwuok Rambusi Kanyamwa kipande no gitime Kenya te nikech jomoko ok ntie jomoko mabende pod onge kipande nyaka sani. Maurice Werengai Nyongesa iwacho ni kentiere Kabrasi neno Ramogi TV yono Roma Kare abende aneno Ramogi TV kantiere kak Singri Village Sindo e Suba. Erokamano inyo Kombo Chali Omoza iwacho ni ineno chenro mag Ramogi TV kabende e yor ote machuok. Lilian Ruto iwacho ni mano Lilian Ruto oduokne Uhuru jogene kata jorit mage kabende Fredo uko Jakanyadoto Sodo iwacho Ramogi TV ler sana e usenge. Erokamano inya kuoma ote mari machelo bende wacho ni wach mar kupande no ochwal bende e gwenge mamoko. Erokamano ahinya kuom ote mari kikidhi mabor waduogo bang' dakika matin kod twak marwa e wi rito jotuo mag kansa. Joy comes to your home. It's Jesus! Here it comes. Look out. For who is greater, the one who reclines at the table or the one who serves? Enjoy a cocktail of Bible stories only on Viusasa. Come on, ZT. This is the one place we all know. On your own, so alone. If you scream, who hears your call? Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt
Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you and the plans you have for my life. In Jesus' name, amen. Dial *811 *401# to get Thank You Lord. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nono from 10 correct predictions. Cheza sasa na Shabiki Jackpot Mbao. Ni mbao tu. Cyber kendo oromo adenda ibirona baba gima lokore seche ma ng'ato pongiro kamano e chunye kinde ni nyaka lokruok obedie ngimawa ema omiyo Roda Nyarko Kitmo Jilo Jamwaka gi the Chwalist wuon Ken the DJ kelo ni wach maloko ngima e chenro mar Injili Kalo Amalo rieny nikech lerni osechopo. Injili Kalo Jumapil ka Jumapil saa 12 okinyi mane Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 mar otieno gi Rabala Kwasi Owad gi Rajabu. Nyakwana Mugejuan, chiemo en gino makelo kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to tedo ni kit chiemo mamit. Ma koro ni chapat ma kiyeche kamae. Nyororo zaidi. Kata kamano wi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nya chweko. Ng'ata en chef e piny ka. Kata muro pien chweko. Mane momiyo chenro matedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Chenro ma kama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek kod an Joyce Oduor. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. Ana yie monda tho, yo ka yie mondi tim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata. Jogo mane hiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thoda kwaywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Herok chiure nono nyaki chiu herek yud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Jite mantiere odni oheri ahinya. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mane Ramogi TV. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene gi ketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit ne masongo madhi adhiya very good.
Riuri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 odhiambo, onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni. Namba mar SMS en 23600 en pej laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe, jowinjowa, jonenowa. Mana e Ramogi TV. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa e weche manyien mago magang'ichwelo mana kaka nasingo ni mbele kanyo ni wadhi bedo koda twak kaluwore koda odiochieng' endi ma bende idhialo odiochieng' mar kansa ka bende wang'iyo arita ne jotuo mag kansa. Wantiere koda nas ma bende en jarit jotuo mag kansa ka entiere boma ma Eldoret. Oimore Pamela Were kendo machiegni. Erokamano ahinya kuom tudri kodwa e Ramogi TV odhiambo masani. Oimore ahinya Jael. Kenda go ne Nyasaye erokamano mar miyowa thuolo mondo walalre wach mar rito jotuo kansa odhiambo ma kawuono. To inyalo mana ulo ne joneno ni to Pamela Were en ng'awa to timo ang'o mana dakika matin mapiyo piyo. Pamela Were an nas marito jotuo mar kansa to sani atiyo e dala mar Eldoret, ani e kamiluongo ni International Cancer Institute. Kanyo ema antie. Erokamano ahinya. Kawuono en odiochieng' mar ing'iyo okenge ma bende inyalgo e keto arita makare ne jotuo mag kansa. Ka bende ne waluoyo kodi motelo kanyo nyisa ni nitiere kido mopogore opogore mag jotuo mag kansa. Inyalo leronwa gi to gi arita ma bende ichwalo negi. E seche ma wawuoyo rito jotuo mag kansa, sama kansa oyudo ng'ato nitie kaka thieth ne timore. Sama thieth ne ochakore, seche moweyo thieth ma pod timo gimiluongo ni follow up, to seche ma bende onyalo bet noduogo kata e follow up kata bang' higa achiel. Koro wan gi survivorship e ondamo adekgo. Nitiere ng'at ma korko fweny ni nigi tuo, pod waluonge ni survivor, to seche go bende pod oyudo yath. Sama pod oyudo yath, ma kochako yudo yath, odwa ng'eyo ni to yedhe gi tiyo kuome nang'o, onego wapuonje kaka biro tiyo kode. Jok marite bende nikech e wuoth kansa en wuoth ma ng'ato ok nyal wuotho ng'ato achiel. Iwuothe gi anyuola, iwuothe gi nyithindi, iwuothe kata gi osiepeni, jok moyie wuothe kodi. Jogi bende onego ng'e ni seche miyudo yathni, ichiemo nang'o, ichamo chiemo machal nade. Ka in ng'ama ng'ok, sache ma kata ng'okni no inyalo rite nang'o kata inyalo gole nang'o e yo ma kata koponi ng'okno kata mna kaniolo pi lachni chal nade. Ng'at ma yueyi ni kata ng'at ma riti ni nitie kaka komulo lachni to nitie kata mna gik moko mathindo thindo, moko mathindo thindo mag yedhe mitiyogo madipo ko affecte. Koro wa nonore gi ji e yoregi, wapuonjogi kaka giridhi rito jogi, kaka gibet gi jogi, kata kong'ok, gik mong'oke go unyalo luoko nang'o, be onego riw gi mamoko koso onego be ni luoko gi kando. Kato nitie ng'at bende mosetieko yudo yath. Samoro ng'ato nyalo tieko yudo yath to neno ka dalili mag tuo lal, to paro ni koro nyalo bet abeta oyo. Ng'atno bende onego be ni oduogo e osiptal ing'iye seche te, seche moko inyalo miye appointment mar dwe achiel, seche moko inyalo miye appointment mag dweche 2 kata 3. Obiro osiptal seche go te mondo mi ong'e ni to dipo ka nitie gimoro manyalo duogo minyalo geng' kapok obedo marach. Kato nitie ng'at moro bende mosetieko yedhe go te, otieko weng'o, otieko yath michiwo mar chemotherapy, to nitie moko ma imuonyo kata bang' higni 5 kapod imuonyo amuonya yath kaluwore gi kit kansa mithiedho. Koro ng'at ma kama bende nitiere group mar survivor mwakete ma koro waluongo gi ni kind of permanent survivors. Tiende ni gin jok mosetegno e ituo. Erokamano nya Pamela, sama koro iwacho kidienje adek mag jogo mantiere koda tuo mar kansa, en ni jogi te wang'inywako gi kanyakla sama utimo negi hocho kata sama umedo rito gi koso ketgi kuonde mopogore opogore? Koro jogi ok wariw gi karachiel. Nitie ng'ato kochako to nitie group kako wuotho. Koro jok moseho ma koro waluongo ni permanent survivors gi gin kendo kaka koro organization wani wasetimo negi tiegruok moro ma koro waluongo gi ni navigators. Tiende ni koro gibedo konyruok kata ne joma korko fweny ni nigi tuo,
gibedo kata konyruok ne chiwo information kata chiwo wach kata timo puonj e anyuola kata e gwenge kucha. Koro gin ok wati kodgi kaka ng'at ma eko ofweny tuo kuome. Ng'at ma eko ofweny tuo kuome en gi buok mathoth, en gi parruok mathoth. Samoro paro ni to tuo ni kako maka ni, adhi yudo kata yath kanye, adhi thiedhora kanye, nikech kansa thiedho tek. Samoro nyisi mana ni en kansa, to king'e ni to kansa nani ochopo kanye. Koro en imiye puonj mopogore, nikech onego bed ni to samong'e ni en kansa no. Samoro yudo ni kaduogo tikoni ni en grade 3 kata en stage 3, to mano ok nyis actual stage, tiende ni mano ok nyis kaka en. Ibi puonji ni kansa ni kowachi ni en stage 3 ka, to pod nitie gik manyaka watim ma waluongo nitie picha mwaluongo ni CT scan, kata inyalo tim ni kata moro ni MRI mimenyo godo ni to kane en stage 3, kane en mar wang' nyodo. Dipo kodhi ma samoro selandre mochopo kata ne obo gi gik makamago mondo mi wamiye actual stage kichako ne thieth. Ng'at makamano en puonj mimiyo opogore. Koro gin grup no, gin jok ma pod wuotho gi tuo, katemo nono, katemo ng'eyo gimoro amora manyien mabiro bedo e yor thieth to gi kit thieth mobiro yudo. Bas ng'at ma oseyudo yath kata ma yudo yath en imiye hocho mopogore, nyise ni tuo ni nyalo dhi chuth, to seche moko bende nitie kansa moko manyalo bedo resistant, tiende ni otemo mi thieth to kodog chien, kata temo mi thieth to medo mana bedo was. Ng'atno bende ok nyal riwo gi ng'at mokwongo cha, to bende ok wanyal riwe gi ng'at mosetieko yath. Kato jok mosetieko ka, gin koro gibedo jomotegno, gibedo joma chiwo jipo kata ne jok machako, gibedo joma chiwo puonj kata ne jok marito joma nigi kansa, gibedo kata jok ma seche moko kata ka wadwa dhi timo screening, wadhi kodgi to gipuonjo ji, ginyiso ji ni wuok mondo tim ni screening ber, nikech kotim ni tinyalo thiedhi midogi bed ng'ama ber kaka an ni. Koro ji neno ni luoro ma ji nigo ahinya ni kansa kiseyudo to en death sentence. Koro bedo gimopogore, gimiyo ji anyuola kata gimiyo ji community jiwruok e yo mopogore. Koro mane momiyo waketo gi kidienje mopogore opogore. Ero kamano inya Pamela, ka bende iwuoye wachno ero mar chiwo hocho, ma endi bende kelo weche mag akwede ma bende ng'ato keto ne en owuon kata ma jok ma odak godo e alwora bende keto ne kanyakla kod familia mare. Mendi e koro ikonyo nang'o, gin aina hocho mage ma bende ichiwo ne ma? Ero kamano ahinya Jael, mano en penj maber kabisa. Seche ma ng'ato yudo kansa, chon ne ji ng'iyo mana ni to samoro kansa ni ka ng'ato yude dipo komaka, kako maka ng'o, kata na yaki kata nang'o. To watemo wacho ni ng'ato kata koyudo kansa kata ka en nyathiu, kata ka en ang'oni, kik waluor rite. Seche moko yudo ka ji tudo kansa gi juok kata gi weche magalagala, to wan kata gi jogo ma pod timo nonro, kata kaka jogo ma pod timo nonro, wawacho ni gimowuon makelo kansa pok ofweny. To nitie gik moko ma ka in godo e kit ngimani, to thuolo ni mar yudo kansa bedo mang'eny moloyo ng'atno maonge gik moko e kit ngimane. Koro kansa ok en juok, kansa bende ok en chira, to kansa en tuo manyalo mako ng'ata ng'ata. Kaluwore gi gik mawacho ni samoro ka nitie gimoro manie dendi, to nyalo miyo kansa maki mayot moloyo ng'at maonge gino. Kata kaka jogo mateko dendgi odok piny kaka man ga yaki, ibiro yudo ni chances gi mag yudo kansa ng'eny moloyo ng'at maonge ga yaki. Kaeto iyudo ni kata mana ng'atno mamadho ndawa, chances ne mag yudo kansa moko ng'eny moloyo ng'at ma ok timo ma ok madh ndawa. Kata ng'atno ero mamadho kong'o, ibiro yudo ni chances ne mag yudo kansa kata mag liver kata mana mag ich bedo mang'eny moloyo ng'atno ma ok yudo. To sama oseyude no, kik wakete thenge ka waparo ni ng'atni ni tuo ni en tuo manyalo landore. Kansa ok nyal landore, to wang'eyo ni nitiere bende gima waluongo ni gene manie dend ng'ato minyalo yudo ni ei anyuola moro. Ka mama uno yudo kansa mar thuno, to in bende pok onyuoli gi gino ma in bende yudang'o kansa mar thuno. To mano ok ofulo ni en juok kata en gima onego ket ne ng'ato thenge. Ero kamano ahinya. Wachung' karachiel mondo wajiwre, mondo wawuothi, nikech en osigo ma kosedonjo
to pek ma ng'ato ok nyal ting'e ng'ato achiel. Erokamano ahinya Pamela, wantiere gi dakika achiel to watieko. Nitiere jogo eko ma bende rito jotuo mag kansa. Gibende gikale pek mopogore opogore. Sami tieko jiwna ne jogo eko ma gin jorit. Mokwongo agonegi erokamano kuom bedo ni inyalo rito ng'at ma nigi kansa. Seche ma ji biro neno kata ng'ama tuo man gi kansa, ji ok par ng'at marito en inene anena kanyo. Gidhi e pek moloyo. Medo jiwo ni kik uol, to wan kaka kama wantie ni watemo mondo wapuonjgi mondo kik gibed abeda ng'ama rito ng'ano, to bed gi message monyalo dirno godo fuok, nikech sani gima watimo ni watng'iyo gima wanyalo temo dino godo fuok manitie. Message minyalo dino godo fuok mondo kik tuo bed manyalo hinyo ng'ato. Tiende ni wuok chon, odhi opimi chon, ong'e chon, kae tithiedhi iyudo konyruok chon. Koro jok maritogi, un bende kinde mirito no, rit king'eyo ni in bende inyalo noni mondo ng'e ka gimoro nyalo hinyi, to in bende bed ng'atno ma chiwo puonj ne jogo ma bende biro neno. Ka watimo screening ober, ok ni en tuo maber but inyalo konyi maber moloyo ng'ama ok otimne screening. Erokamano ahinya. Erokamano maduong' Pamela Were kuom yudo thuolo mar wuoyo kod odhiambo ma kawuono e rito jotuo kansa kanyakla kod jogo eko ma bende rito jotuo mago mag kansa. Wadhi e yweyo matin kendo koro waboduogo ka wadhi nyime gi weche manyien mag ang'ich welo. We all want a piece of the action. The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions. He's out there fighting for me. Viusasa brings you the best movies in your comfort zone. Feels good to be back. Mbeleni nilikuwa nimemake covenant na Mungu kwamba mtoto wangu akiweza kwenda university na niweze kumlipia pia university juu asomee hapa, anasomea Liverpool na ni expensive, so nikakuwa nimesema akipita naweza kwenda university, hata mimi nitajaribu nipunguzie mzazi mwingine hiyo mzigo ya shule ama kulipa rent. Watu wenye wameishi hapa tumeishi nao kwa muda mrefu, so wengi wamekuwa ni kama na wabeba kama my brothers and sisters, so nikaona pia na wamekuwa kilipa rent vizuri, so for those 7 years mtu kama anakulipa rent bila mambo mengi, nikaona ni poa nirudishe pia hiyo mkono na niseme pia asante. Hatujaiwekea mtu hapa kufuli ati ama tukafukuza, sema ikue sasa imeshindikana kabisa, ambayo you've tried everything else but ni ngumu sana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Bila wewe Yesu, mimi siwezi. Bila wewe Yesu, mimi siwezi. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi sana. Bonyeza *811 *414 hash.
Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Luoro nitie ni midhiero mar oro nyalo medo jimbore e thuolo mabiro kaluore ni koth poko chwe moromo reso oganda modak e counties manyandwat ma ugwe. Oro kelo liet e gwenge moko ma bende ji medo darie kamanyo pi kod pith ne jambgi. Jokanyo bende jiwo kony mar chiemo ne nyithindo manong' nonoro e gwengego. E kinde no, piny owacho osingo dhi nyime kod chenro mar reso joma kale midhiero mar oro. Ray Polo nigi ler mathoth. En wer mar rwako welo mochopo kod kony e kind midhiero mar oro. Kamine wer, jodongo odolo bet ka girito pok mar chiemo kod omenda. Oro makech omiyo jodak e gwenge ma oro okwako osiko keto wang'gi mar rwako ogunde mag chiemo ma jalimogi kidam kidam. Ngima jodak kod jamni maggi medo hinyore kaluore kod oro monano ma medo tuoyo yewni kod kuonde ma ichoko e pi e gwengego. 60% of our livestock are already gone. If you move around, you can see carcasses of cattle, you can see carcasses of camel on the roads. What we are fearing now, the next phase, is lives of people. Even the ground is so dry already, even for the water facilities, the recharge has not been happening. So we may also even see some of the water facilities drying faster. Jokanyo yuak ni mine kod nyithindo winjo matek kendo wuodhe malach mag manyo pi keto ngimagi kama ng'ao. Ikiwa tutaweza kuleta maji karibu kwa jamii, pia tutakuwa tumepunguza ile risk ya wasichana na wamama pia kujikuta mahali ambapo sio pazuri. Kawuono kony ochopo ne familia maromo 1,000 e alwora magotu e kaunti ma Isiolo kuom ng'wono mar riwruok mar Red Cross ka gitudore kod kambi mar simbo ng'we yamo mar Airtel. Our donation was for 50 million, part of which will go to food relief and the rest of it will be restoration of boreholes across the country. Tumetosha dengu, mchele, mafuta, kila kitu sisi napata. Ndio tumefurahi chumbi, tumefurahi. Jokanyo macholo kony ne oganda jiwo yore mag pur manyalo nyago cham kata e kinde oro kopogore kod pith jamni. Nonro mamenyo gwenge ma oro go e tach lero ni ngima nyithindo mohew 800,000 ni kama rach. Omiyo ikwayo jochiw kony mondo opar ngima nyithindo kuom bero kit chiemo magigolo. Lazima tuhakikishe kuna vyakula ambavyo vinafaa pia watoto. Najua tukileta mahindi na maharagwe peke yake, mtoto ambaye tayari ako na shida ya malnutrition, hiyo haitamsaidia. E kinde no, jotelo mawuok Garissa County bende okwayo piny owacho mondo ojiw chenro mag chiemb kony. Kila siku kama elected leaders we are under a lot of pressure to come out and give a hand to our people, and you also know our limitations. Yuak makama biro e kinde ma jopith jamni ma oro odaro e gwenge medore e boma ma Garissa. This is one part of the outskirts of Garissa town, where most of the people have lost their livestock, have moved in and lived. Jodak maromo 250 no yudo fungruok bang' kambi mar KCB chwalo negi kony. Kata kamano koth oleo, omiyo oro pod medo midhiero mar kech, nok mar pi, tuoche kod nong'no, lal mar yuto ne oganda kod lwenje mag kwath. E kinde no piny owacho osingo mar dhi nyime gi chenro mag kedo gi oro ka ginono chal e gwenge mani kama rach kendo chwalo kony mag chiemo kod omenda. Jatend migawo mar dongruok mar kuonde mongoro Rebecca Miano olero ni riwruoge 89 ma ok mag piny owacho osechiwo kony mar omenda maromo bilion 44.7. Tudruok e kind piny owacho kod kembe mag ji giwegi bende osejuolo dag omenda no kod siling milion 600. Nyaka sani siling bilion 25 osetigo e konyo jopiny. Kata kamano fuok pod nitie kaluwore ni oro pod ogoyo tach e pacho ka. Ray Polo, Ramogi TV. E sama jogwenge go to manyo pi en ni thoth oganda ma uso pi e pacho ka
koro kwedo dwaro mar piny owacho mar juogo jous pi matindo kamoting'o weg kiosk, jous pi gi punda kod jous pi e kisima. Thoth oganda wacho ni yuto margi ni piny kendo onge ohala ma gibiro yudo ka piny owacho chako jugo gi kendo. Duol mar Water Service Regulatory Board kata WASREB nyolando ni kochopo tarik 28 dweni to jous pi duto nyaka bed ni oseng'ado lesen kowuok kuonde mag yude pi. WASREB wacho ni mendi biro konyo e neno ni pi miuse pacho ka ler, oromo kendo nengone ogore ne jopiny. Paro mar chik matayo weche mag pi mar higa 2016 yango ni ng'ata modak e pacho ka ni kod ratiro mar yudo pi maler moromo kendo michiwo rang'iny mamalo mar ler. E oboke mar piny owacho manyoro, WASREB nyolando ni jous pi duto nyaka koro ng'ad lesen manyien mabiro tayogi e timo hand pi e pacho ka. Kaluwore gi lendo no, chenro manyien ni oket ne jous pi duto kamoting'o jogo manikode kiosks mag pi, joma nikode tenge mag pi magiuso, joma uso pi gi gach othiwi, pi kisima e kind jous pi mamoko. Kata kamano moko kuom jous pi owuok oko mar kwedo chik manyien ni magiyuak ni biro hinyo ohandgi. Gini is very wrong. To kapono ni jogo do generate gimiluongo ni gine pesa. Nitie yore mang'eny ma sirkal nyalo yudogo pesa. Ok mana magi machal mawa wakonyre e kor gweng'. Koro wakia ni wan be siling 200 moko mwauso kagi. Nikech pisa ni to almost everybody ni kode e ot. Time mana to sustain us. Koro ka sirkal bidwa chak keto na wachak wang'ad permit e pi moro mathin mana mawayude mana gimoro mathin ni. Wakia ni wada chudo didi nikech tax already ni Kiwasko be ng'ado wa pesa moro kanyo monthly kiani conservancy gin ga iye kanyo. Wan kaka jo water kiosk we come out clean mondo wa strongly watamre wachni nikech wan mano gimok wang'iyo go. Ngima sani obiro matek ma pesa matin ma uso pini ok wanyal poge gi Kiwasko to wachak wapoge gi sirikal. Ana uso pi gi punda. Ma punda ni en mara mane ma fide ma sirikal ok feed nago. To kae to pesa mayude punda ni ok nyal rombo siling 200 odiochieng'. Te dwaro ni mondo achul tax. Mano wach ma waneno katek. Moko kuom kisima to neno piny owacho ok onego juog pi ma ng'ato okunyo kende. Akunyo pig Nyasaye ok en pig sirikal. Ana nyalo chulo na gima sirikal emukelo na mene ma yuaye go gi sitima mare koro achule. To kama kunyo kenda kisima moro matany makonyo ga oda gi nyithinda gi family na ok abi chulo sirikal we medo wadhi yer. Pig na uso siling 2. To siling 2 ne mang' na choka nyakudhiambo. Seche moko ayude siling 200 kende. 200 ni sirikal dware, 200 ni jo Kiwasko dware, jogi dwa miyo wadhier machal nade. Koro ayo ka sani ni sirikal biro ga nyaka kisima makunye oda mabogi ng'e kana natiyo gi pesa di ma mara kuny gi ni ko wan mara chulo osuru to wachulo ma samara maka jo Kiwasko biro sama gisomo mita ka ok chulo pesa gi duto te ng'ado piga. Koro kwa ng'e to system ni meeting no go e ng'ato plan ni nen kanyo ma wan opino kaka wan jopiny gi biro dwaro pacho. License ni ong'ado na wadwa ng'ade nang'o ka balls go be makonyowa. Wan gi yuak ne sirikal, wan gi yuak kendo wan gi yuak ne gimoro amora. Kopogore gi ng'ado lesen bende nitiere chike manyien mag uso pi moketi gi WASREB kaka yudo pi kowuok kuonde mopuodhi kende, uso pi kiosk kata tenge kuonde mopuodhi, jos pi nyaka bed kod lesen mar migawo mar thieth. Jos pi bende nyaka chiw lipot higa ka higa ne piny owacho kaka gitayo chenro mag uso pi. WASREB koro kwayo jos pi duto mondo luw chikegi ka okwayo joma chiwo pi duto mondo chak chenro mar ndiko ayanga jogo magichiwo negi pi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Lipot ma Simfros Okinde wach mar uso pino kata juogo jo uspino bende makelo e giko mar weche manyien mag ang'ichwelo odhiambo masani. Rokamana ahinya Fredo Uko jakanya doto wachore Ramogi TV ler kabisa kendo weche manyien miyowa weche kata leronwa weche e yono ero makare. Rokamana ahinya kanyakla kod Harrison Airo kawuok Renya. Asanteni sana. Kikidhi mabor pod waiko magi kid mamoko kochopo saa 3 mar otieno wabokelo negi e weche manyien mago mag oimore kuma bende umbedo koda twak marwa mangeso kangeso mano mar mine wacho. Kik bai aniluonga ni Jailieta, jaloko marwa en Elizabeth Otieno.
Walando tho mar mama Consolata Kecho Gango en jaod mosenido Nelson